Ka josiasa mane oyier e kombe mopogore opogore rito chamo muma, achiel kuomgi en Kennedy Odhiambo, ma en MCA moyier Kahawa Sukari, kaunti ma Kiambu. Odhiambo ne oringo kod otiko mar Jubilee ka japiem wadgi mane chung' kod Kenya Kwanza ne ogoyo bade piny mondo osire. Ma e sigande mar loch. Luonge ni ng'at oganda, jal mapok oloko toke ne joge, ma kata bang' yange jaloch. Mana kaka ne ong'iyo kodgi kapok odonjo e debe pod oparogi kendo olimogi kata kuondegi mag ohala. Kennedy Odhiambo kata Odhis kaka ong'ere e kind johera mage e MCA moyier e ward mar Kahawa Sukari. Odhiambo ne ochung' kod chir ka osingo telo makare ne jodak ma Kahawa Sukari ei kaunti ma Kiambu. Owacho ni thoth jodak ma gin oganda jomasawa ne orwako lek mare kendo osire maonge akwede. Osedongo e igi ka koro giyange kaka mheshimiwa. An nadonjo ka kaka jatich mar MP moro, then otera ma adhi atimo mason, otera school, college. Mano gimoro 18 years back, 18 to 20 years kapok anyombo kata. Then adok e school matieko machako tich mar gedo. Koro bang'e naduogo ma e estate ni ne nitiere jok machandore matin moko ma onge kaka nyalo move. Ndalogo taxi gi ne Uber gi ne onge. Nabedo jakom mar Maruti Sacco. Odhiambo wacho ni mbola kod tich matek osekete machiegni kod oganda ma Kahawa Sukari. Jogi ne ok ong'iyo chama sama ne giyiera. Jogi ne ok ong'iyo kabila nikech an ajaluo. To jogi bende ne ok ong'iyo kata mana e mwandu ma an go nikech in fact joma nachung' go te ne gin millionaires. Twak ne gi jopiny ne olombo jodak koda jochung' mamoko. Maingi Musheru mane chung' e bwo riwruok mar Kenya Kwanza ne ogoyo bade piny mar mondo mi osir Odhiambo kata obedo ni Odhiambo ne chung' e kwethno ero mar Azimio la Umoja One Kenya. Hapa tuangalii chama, tunaangalia Odhis kama mtu. Kwa hivyo tuvote Odhis, mimi msinipee kura, tuvotie Odhis na mimi najua ile ule mtu tunaweza, na si mara ya kwanza kuacha hii kuachia mtu na ile maono ako nayo, naona kuna mahali atapeleka sukari. Kata obedo ni gilero kod jochung' moko ochiko mane nigi nyalo mar omenda, Kennedy Odhiambo wacho ni en ne otimo kampen mare e yo mopogore, ka otiyo kod achiel mar jopiny kaka mwandu mar kelo lokruok. Kanyocha aneno kata mtaro moro marach, taluongo ogandawa, to osiepena, to wa join, to waloso, to gineno. An ok atim campaign mar pesa. Koro gik mang'eny ne gichung'na achung'a. Ne ginyalo luonga, kanisa luonga, kadhi to ka ang' awuok, gimiya kata mana 200,000 moro mar fuel mag joga to gi workers achulo. Ok, ne gi supporta. Ne gimiya kura, gi supporta. Koro ne gijiwa. Mana kaka gwenge mamoko manitiere boma ma Nairobi, alwora mar Kahawa Sukari oting'o ng'ikruok kaka mago mag pi mochido mipuko aoyaye, ute ma oger ka ok ong'i chenro maber, ka bende mago gin moko kuom chenro ma Kennedy Odhiambo koro keto mar neno ni oloso e thuolo ma bende jokahawa biro yie mar mondo mi otinegi kaka MCA margi. E bura mokwongo nitiere gima wadwa ni nitiere tax mar revenue ma Kiambu ok en controlled. Iyudo ka area moko kaka Karaka jogi chulo license 22,000 per year kadhi mbele. To nitiere kuonde machulo 3,000. Koro adhi kete mondo adhi tero motion no mondo obed controlled. Apango mondo atem ane ka dater motion mar ka ng'ati otho kithiedho to kik ichul hospital bill. County government ma Kiambu nyalo chung'nie. Kinde kampen koro rumo. Kennedy okunjo bad sati ne tich. Geno mare en tiyo matek ne oganda ka ogeno idho nyaka e lemo mar jaod bura mamalo e yiero mar higa 2027. Ni Kennedy.